Machiegni kendo nyakor mga jwang wadhi mbele gi miweche manyien. Kata obedo ni nengo mar mauta ma olandi tinende oluar kipimo gi dwe mokalo, ng'uro bedo mar gima omiyo piny owacho omedo osuru no gi siling 7 mar kongo nderni. Motesni road maintenance levy osuru no omedi kowuok e siling 18 nyaka siling 25 kata odoko ne juma mokalo. Jo-Kenya no kawo pachgi ka thothgi na ywak ne ok gimor gi osuru ma kamano. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao ntiere kod ler. Elendo margi magichiwo chien tarik 14 mar dwe ka dwe. Duol mar Eprati nende ne olando nengo modhi manyien mabiro tayo piny Kenya kinde thuolo mar dwe achiel mabiro. Nengo petrol nolwar piny gi siling 1, diesel nolwar piny gi siling 1.50, ka nengo mar mauta mar taya nolwar piny gi siling 1.30. Nengo mabiro ringo kuom thuolo mar dwe achiel nyaka chien tarik 14 mar dwe mar aboro. Kaluwore gi nengo manyien, jodak ma Nairobi biro nyiewo lita achiel mar petrol e nengo mar siling 188.84. Diesel gibiro nyiewo nengo mar siling 171.60. Ka lita mar mauta mar taya buore Nairobi ibiro nyiewo nengo mar siling 161.75. Kata bed ni nengo modhi nolwar piny, ywak pod nitiere kaluwore gi medruok mar osuru ma jopiny osebedo ka golo mar loso godo apeyni. Osuru makamano nomedre gi siling 7 kawuok siling 18 nyaka siling 25. Medruok manonene kinde thuolo mar dwe mar 6 nyaka dwe mar 7. Medruok mag osuru miloso godo apeyni neno kata bed ni okenge mag choko pach jopiny osebedo ka dhi nyime kor gwenge ma pacho kae. Motelo ne wuok e apisi manen jatend migawo mar apeyni Kipchumba Murkomen juma mokalo nosingo mar winjo kendo keto e tim dwaro mag jopiny. In the ministry will provide leadership. We are going to think and we will come back to you with solutions that will not transfer the prices of fuel, make it higher than it is at the moment for the people of Kenya, because we have had you. The views that the people are saying we don't want it now is part of the answer. That answer that people are saying we don't want extra levy now is a good answer. Emilomeno Murkomen ne wacho ni piny Kenya nitiere gi rem mar bilion 78 mar loso apeyni e hik omenda mar higa mar 2024, ka igeno ni omenda makamano dhi medore nyaka siling bilion 315 e hik omenda mar higa mar 2028-29. Magi duto Murkomen ne owacho ni en kaluwore gi yarruok mag apeyni ma pacho kae kowuok kilomita 166,451 e higa mar 2016 nyaka bor mar kilomita 239,122 gi sani. E tok mare gi od fwambo mar Citizen, jaod bura makathiani Robert Mbui oseo piny owacho kuom keto tim medruok mag osuru miloso godo apeyni kata bed ni twak makamano ne ok opuodhi gi od bura mamalo. The government as constituted does not have the mandate to increase fuel levy by a whooping 7 shillings without Parliament's approval. I mean, this should have been a Gazette notice indicating that position, and should have ended up in the Committee of Delegated Legislation in the National Assembly, a committee that the Deputy Speaker chaired in last Parliament, so that is approved by Parliament. Elimbe mare e county Nakuru, jatend piny ne osingo ne oganda mapacho kae ni piny owacho ochanore mar neno ni nengo modhi okoidho, komedo lero apeyni mamoko magido maggi ibichak machiegni ni. Zile barabara kama ile ya Mauche kwenda mpaka kule ambaye tulitengeneza, kama ile ya Elementaita ambaye ilifariki hapo njiani kwa sababu ya potholes. Sasa tutakuwa na pesa ya kutengeneza hiyo kwa sababu tumepanga mambo ya levy, na hiyo levy tumepanga kwa utaratibu ndio isiongeze pesa wananchi wanalipa pale kwa petroli ama kwa diesel. Osuru mosebed ka ijuogo jopiny mar loso apeyni ne oket tok chik mane okadhi e higa mar 1993 mondo ogundh godo apeyni ma pacho kae. Omenda makama osebed ka itayo gi bod mochung' ne apeyni e pacho kae chakre higa mar 1999. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.